wawinja nena kuom Dr. Abdul. Dr. Abdul rakruok mabendo neno nyandarwa kaka japiny kaka jasiasa pachoka diwach nang'o. Number chiel aparo ni wapenjre urane ni to unu expect Gachagua no obehave nang'o mopogore kaka no obehave na ing'eni the bitterness manie Rigathi Gachagua pok orumo, and that tells you kaka sirkal mit ni wuoka e lineup mar sirkal no kende miyo Rigathi podi wakechonya kod chieng' makawuono. And no neno ni koro osedwara mondo bed gi president machiegni, to opportunity no present itself yesterday. Mano wacho ni tho jithurwa asegombo ng'ani kawuono romo kode, but the maturity mar His Excellency Dr. William Samoei Ruto ne oneno kaka chal. So in the crowd and gik mana neno ka chachande kata purwani nyaka sane is unfortunate ni kana neno joma pamo sama ne gimiel ne John Meth, sama ne gimiel ne Rigathi Gachagua. These are the same people mana omien Sahidi ne Dr. William Samoei Ruto. Koro dieri nono ni to kara gen gi wacho jok mage. And I'm glad ni he says no wacho kendo puro nuoyo. He has said it severally in Mount Kenya. Ni jok mana ogone kura momiyo ene sirikal ok en an gi weda ne gin jang'o jo Mount Kenya mano kete telo gik mano wacho no dhi timo negi pod en gede para nyaka di chieng' makawuono. Kane John Meth wuoyo iwinjo ko wacho barabara, iwinjo ko wacho stadium, gik mano wacho kaka is president wacho gigi dhi koro gi budget. Ang'e ni dhi koro gi budget to pod promise nyaka samo wuoyo kodni ni odhi timo gigi. And you see the president is very keen on scorecard. Scorecard no is very keen on it. Omiyo oksani wuotho no wuoyo no wacho gigi because ong'eyo ni gini endi odong' mana dweche moko to odonje box. I'm very sure nigi His Excellency Dr. William Samoei Ruto mang'eyo scorecard ne odhi timo nade odhi chopo. But overall enia sani wan e msimu mar siasa, to ka wan e msimu mar siasa ng'ato ka ng'ato temo mana nyisore kako chal. And I think it's unfortunate ni John Methu gi nomere konggi nikech mane wendo makade gibiro kama gik magi wacho gite ne giwedho wendo luare mondo gimbe goodies ma kamoro ngeni gima mora gi san ni ka diponi president nyono gweng makata na ko mani do bie no nyone gweng mayom to nyaka doga nyaka kier gi development koro iweyo mondo winje nto ya be gimoro di kier ngo di kier ka even if it at the funeral kama ne intiere. But again en ni kaka wache mokwongo space mar freedom ni wateri malo saidi mar expression mar movement. Umiyo president enja Kenya onyalo dhi kamora mora. I think in their rightful mind ne gi paro ni rais ok bi chopo olkala no chopo no chopo. And that is the message mo wacho ni an jatend Kenya ni ane marito kamora mora nyatimo nade anyalo dhi kendo kamora mora anyalo wache wach madwa wacho kendo kamora mora ane gi jok matimo nade mapamona. Erokamano ahinya to kaka okil Kamaloka Samora Ambrose